Piny owacho kwa mondo mi oyaw dho lalrauok gi tuak mondo odwok piny liet mokwako piny Kenya gi kindeni. Rowere mawuok e kar chung' bura ma Kasipul e kaunti ma Bay wacho nitie dwaro mar bedo kod winjruok e kind rowere kod piny owacho ka gituak mane ni kuo beti mosiko e pacho ka. Kokadho kuom jakom mar riwruok mar Youth for Youth Calvin Sarogo, giwacho ni tuak kende e yo manyalo kelo godo kwe kind piny owacho kod rowere, ka bende giyango ni piny owacho onego ti kod teko mokadho tong' e kinde ma girakore kod rowere mowuok oko mar mondo mi ging'any, ka giyango ni rowere bende sani nitiere kod lony to kod ng'eyo ma piny owacho nyalo sumo kowuok kuomgi ka gituak mondo mi piny Kenya obed makare. I urge the government to give us some listening ear. Let them call us for dialogue so that we sit down, we air our views, they take our views, and they act on our views. Youths are very wise guys. We only act whenever there are things which are not good with us. Whenever our problems are solved, I think everything will be settled. The government should not use force, excess force towards the youths. Youths are human beings, and they should be given what they want. If in any case they've noticed that there's something, they call them on board. They talk to them and things will be run. And we've seen several orders given by those in power, some saying that we should be shot and some saying we should be shot on the legs. We want to appeal to the government. Please do not shoot us, empower us.